abich. Kowere kod mago ni seche ma jopur mag niang' e kaunti ma Migori puoyo piny owacho kuom lokruok ma osebed ka itimo e sekta mar niang' e thuolo mar higni 2 mokalo. Gidwaro mondo piny owacho omed keto lokruoge chike ma itiyo godo e tayo kembe mag piny owacho. Kaka miwa ripot kod jafwambo marwa Joe Juma. Higni 2 mokalo lokruok osebedo e sekta no mar niang'. Gino bende osemedo geno ma jopur mar niang' e kaunti ma Migori. Chudo mag gope mag jopur niang' miyo Kamasoni jatatije mongirore kaachiel kod keto chike mata sekta no mar niang' e pacho kae. Gin moko kuom gigo eko ma osetimore e sekta ni mar niang' e kinde mar higni 2 mokalo. Penjo maduong' en ni lokruok gi bende koro osechopo dwaro ma jopur niang' ma osebedo kamanyo lokruok. Jagoro ma jopur niang' e kaunti ma Migori e borruok no mar jopur ma ong'ere kaka Kenya Federation of Sugarcane Farmers Arguing Sadongo wach ni geno osemedore, kata kamano pok ochopi dwaro gi duto. Management masani tiyo dang' awach ni pok wajaje maber ahinya nikech nyocha ka nyocha gichako tich. To kalure kaka nyochako nwaneno nochako maber, even though nitie kuonde moko pok waneno ka pok oridore maber machalo chudo mar jopur. Omiyo maendi to pok wabiro wacho ne management ni mato makosa, wadwaro ni mondo payment obed prompt. Adongo wane chikego mag niang' ma oketi beyo, kata kamano gidhi mana konyo jopur niang' po ni koro ketgi tim kako winjore. Gima duong' e chik en implementation. Chik nyalo bedo maber to ka ok orit chik no to bedo useless. Omiyo wano wacho ne government ni chik mobiro ni gi make sure ni chik ni otiyo kako onego oti. Jopur niang' wane nitiere mathoth ma bende koro onego tim mar bero sekta no mar niang' ma oting'o ni oket jogo mantie kod lony makare mondo kota kembego mag niang'. Jagoro ma jopur niang' ni e kaunti ma Migori Agweng Sadongo wacho ni ber ka ikelo lokruok e chike mag kembe ma idendo kaka Companies Act mondo eka lokruok malong'o koyudre e yo ma itayo kembego mag niang' e pacho kae. Company Act onego bed ni kuonde monego bed amender en management machalo parastatals. Management mar parastatals rach nikech iyudo ka nitiere process moket mang'eny makata ka kambi dhi marach to decision making ok nyal bedo kamoro achiel. Iyudo ka pod idhi okadho okang' ma kang' obiro gik ni koro onego bed ni gi make decision, gik moko osekethore modhi marach kabisa. Jolo jopur mag niang' kae miyo gi kothe mag niang' machiek mapiyo. Gin moko kuom gigo eko ma jopurgo mag niang' e kaunti ma Migori bende koro dwaro mondo koro piny owacho ka okalo kuom kembe mag niang' mag piny owacho koro tim. Kambiwa mar Sony nywa neno ka gichako maber kendo nyo gitemo tero kodhi oko, but pod nitiere kuonde masida nitie nikech kambi ok nigi fleets ma ginyalo tero go gi supply go seed cane. Omiyo jopur ogolo puothegi to mondo giyud seed cane e wang' sa ma chandruok. Iyudo ka jopur mang'eny ywak nikech kodhi ok chopnegi e wang' sa. Kata bed ni kambirego niang' no mar Sony en achiel kuom mago piny owacho Geto Deso, jagomrok ma jopur niang' wacho ni kambi ni sani osechako tegno kendo onge tiende mondo koro dese. Chenro mane sirkal nigo e weche machalo mag leasing mag kembe mag sirkal ok wane tiende ka management inyalo ket maber to sirkal oketo pesa michenjo godo wabedo gi modern machine. Ginyalo loko mashinde machon mondo kelgi mashinde manyasani. Mano sirkal nigi uwezo mar timo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Chenro mar kawo pach jopiny